Machiegni e chenro moro kendo mar tedo gi chiemo e Ramogi TV. Kawuono kaka ineno mesa opangi. To ok pango mesa kende, antiere koda mine ariyo odiochieng' ma kawuono ma bende wadwaro tedo godo. Kineno nyathi ma nyako gi minene, mano nyiso ni puonj dwa timo cathedral e chenro ma kawuono mar tedo gi chiemo machiegni. Inyalo mana ulori ni to in ng'awa to itimo ang'o kaeto wabodok korka koni. Erokamano ahinya. An iluonga ni Pamela Akinyi Odhiambo, former MCA. Kawe mano, to sani koro an mama nyumbani. Sani koro atimo biashara matindo tindo. Okay. Eh. Erokamano ahinya mke nyumbani. An an Mikai Caroline Ogot, an miyo matiego mine matindo to gi madongo ka wago mbaka e gik matimore e ngimagi pile pile. To kendo andiko e weche mag mine, gik machando Kenya to gi ma pinje maoko be. Erokamano. Erokamano. Mano kanyiero Pam kanyakla kod Caroline. To Pam aneno ka mesa odusi. Yeah. Kendi aneno kit chiemo mopogore opogore. Kawuono idwa loso nwang'o. Kawuono adwa nyisou chiemo ma kata kitedo ne jaduong' ji wuoro ga ni to jaduong' ni en otin ga pile to en dende osiko ber ga bera. En o maintain. En o maintain, ineno. To kata an be a maintain. Nyaka wated chiemo mangima. Ing'e ni wacho kamano, nitie jomoko kata nyiri moko ma bowinjo ni nyaka ited ne jaduong' ting'e koting'o ume. Nyaka ing'ang'o jaduong'. Magi moko kuom puonj muwacho ni nyiri masani owinjo bed ni kawo. Onego bed ni gikawo. Sa asaya mitedo to in gi nyithindo. Tiluongo nyithindo ting'ise ni bi ka. Mae nyanya, kitungu, dania, hoho to gi gik moko matindo tindo mikete chiemo mondo mi obed gi harufu maber. To gin gik ma be medo remo e del. Ing'iso nyathi ni tim ma, tim ma, tim ma. An an gi nyathi 13 years. Kibiro to obiro tedoni rech kaka adwa tedoni. Kibiro to obiro tedoni ring'o kaka atedoga. Obo tedoni alot kaka atedoga. Nikech an apuonjo nyithinda te tedo, onge ng'ama kia tedo nyaka ma chuo. Nichako gi Chako gi kapod gitindo. Sama atimo gima anyise ni ng'ado ma, iketo mo, chiemo mitedo gi mo, iketo mo, iketo kitungu, kitungu saumu, to gi iwang'o gik moko mamiyo chiemo bedo mamit gi. Koro bed kanyo to gichiek chuth, nikech ka gichiek eka giwuok maber. Ok nobet piny orie tiende. Ok obet piny orie En wang' tiende. okelo mana pi logo. Bas nyaka inyise bende ka en rech, kaka ing'ado rech. Inyise ni rech ikuongo ikelo, osekele ting'iyo lahane. Kolahane kwar, mano rech ma fresh. Obed rech, obed mbuta. Kawuono wadwa loso mbuta. To mbuta ni wadwa lose maonge gi mo. Wadwa lose gimiluongo ni boil. Mbuta En ok boil. waket mo nikech en mbuta ma kidwa tedo mbuta ma boil to idhi ir ng'ama uso mbuta ting'ise ni adwaro ni imanyna mbuta mowuok e tie kidi. Mbuta mowuok e tie kidi en toke leny to rateng'. En gi more. Koro Ging'e kiketo kaka gifwenye. Gi kisewacho acha ni adwa mbuta mawuok e tie kidi en obiro rech mbuta marateng' to toke leny kama to en gi mo oyom. Manyiso ni en rech mamit kabisa en pok oringo mabor. Koro kidwaro tede manumu to nyaka imany mana mbuta man e tie kidi no. Dhi wuok mamit moloyo mbuta moko man e dier nam. Wapenje ni yude nam yot koso tek? Mano bende bo nyiso ni to beche chalo nade? Sa asaya ma rech biro to gimako gi both. Gite yudo gi yot e nam kanyo. Koro ka gisebiro tibo yudo ni moko gin rotenge mamil to moko gin agina mbuta ma kawaida. Mbuta ma kawaida no en bo ber kata kitede king'e tede maber. Ka an katedo nigo to ok ifwenye. But koro mar kidi ni en kichame to opilore. Opilore oyom opilore maber kabisa. Yes. Erokamano. Karo kendi wantiere gi gik mang'eny ma wadwaro tedo godo. Ayie ni en mbuta to ilose boil. Mesa to pong'. Kitedo rech to nyaka idugie. Nyaka idugie, nyaka ing'e ni ang'o ma rech ni kelo. Pamela onyisowa ni otedo mbuta. To nagombo ng'eyo ni ang'o momiyo ohero mbuta ni. To aneno koketo kae dania, dania miyo rech ni koro kata kichame to koro ok onjawi ka ang' iwuotho to ng'ato ok ng'e ni ne ichamo rech. Aneno kae mor nas be nitie mamedo iye. To chiemo michamo duto te nyaka med ga alot. Alot miyo iwa bedo mayom. To aneno Kendo miyo- kokete en kienyeji. Okete en kienyeji. Oh, nitiere kado ka ma waluongo kata ni chumbi to gi apilo matin. Apilo no jalo Nyaka kalie. Nyaka kalie, omiyo lep bedo mamit. Wantiere ka gi ndim. Ndim no omiyo koro kata kichamo rech to kiwinj ka chunyi ting'ore, inyalo chame maber. Kendo ka wang' itieko to bende inyalo logo godo lweti mondo kik iwuoth kilando ne ji gima ne ichamo. Mbuta mbuta ing'e ni nitie ga gi tik moro kanyo ma kamoro amora chon ne igonwa mbaka kinyisowa ni chieng' moted mbuta ka en kitanda to iseike nikech kiteka teka chame ni to nindo direct. Nitie gimoro ma be ok ne giwachonu. An babu ochako uso mbuta kwa tindo wan yo school. Ma mbuta ni niluor ma ka ng'ato penji ni chamo mbuta tikwere ni aa. Koro kwa dhi school gokinyi to wadum mbuta. Koro kichopo ni to nyithindo ng'iyi to ging'iyo kocha nikech an bi ing'e ni school na kiny ma ok inyal choma choma kamano. Koro ong'iyo kocha to wacho ni ng'ato dum mbuta. Nikech nitedi ateda to onge madoido moko mang'eny miketo. Koro kidhi skul iduma duma rech. Sani kata ka ng'ato chamo mbuta kata ka watede ka, jirani ok bi fwenyo ni en mbuta. Nikech ing'e no ng'ade, to kidhi winjo kata ka ot kendi omako harufu mar mbuta. To chon cha, mbuta kodonja donja ni Tiseng'eyo. Landi te ong'eyo. Kata sama ne wadonjo kode mapok nolose cha. Kidonja donja kae ni e sitting room, to nyaka ng'ato penji ni to ikelo mbuta. Nikech nyaka iwinj ka tikne mar mbuta cha nitie. But emomiyo ne waluoke maler. Nitie kaka iluoke, nitie kaka ing'ade. Iluoke maler kabisa. Kiseluoke tikete kanyo. Iweye kaka koro sani osetuo matin. Bas koro eka wadwa nyisou kaka itede. Ma pige koro bet oduogo. Yes. Nikech okaw dakika adi lose, wanya bedo ka walose ka wadhi nyime gi mamoko. Lose ok kaw dakika mang'eny. Gima kaw dakika mang'eny en chwere cha to ging'ade nikech koduong' kama ting'e ni chokege go dongo. Koro nitie style ma koro ing'ade go bathe kocha ting'ade bathe kama. Kas kochopo e diere kanyo endo kisetoyo matin kama gi pala tiwinye ni i. Koro owuok kende nikech onyalo turo pala. Koro ok irito tur pala, koro iwinye kama bas tiywaye aywaya to owuok mos. Yes. To ng'ade ohache madongo dongo. Mane kaka idhi toke koso pod idhi? Ong'ade madongo dongo. Ichak ibwase. Nikech wada ng'isi ni kamano e kaka onego bed ni ji chiemo. Onego bed ni chiemo achiema maber. Alot ikete bathe kanyo matin tichamo achama rech maber. Ai, pam, gi Koro ngima masani ni. ne ng'ama nigi family to nitie koro kaka onego bed ni ing'ade nikech kama noduong' koro wachore gi ka. Koro kaka ma, kaka en ni, kifil no duong' to samoro ji nyalo ga bet mang'eny. Kata ifil ni mae ka ng'ato ochamo te to ok onyal tieko, onyalo nyisi ni gino duong' chak ipogna. Koro inyalo poge kama eka obiro chiek maber. But ka inyalo poge kama kidwa chiele tinyalo ng'ado ka tipoge ting'ade. Gi e line mar Gi e chogo. line mar chogo ni tipoge kama endi ting'ade kama. But sani kaka koro idwa tede boil mondo kik okere, koro en inyalo ng'ade ang'ada diere kae. To maendi koro opogre ariyo. But kisetede yom bo yom. Inyalo toke san, kisetoke san, koro kipoge kama to ichiwe. Yes. Aya, koro wanyalo chako chiedo. Iwacho ni alot cha bende wang' dhi kode? Alot ni dhi kode kanyo nitie dek, nitie osuga, nitie kandhira e iye kanyo, to nitie gik spinach mondo mi obed mayom. Koro en be kosechwa, ichwake, kas kosechiele tikete cream. Ma en cream, cream ni koro miyo tore to obedo maber. Ochalo gima okuogi, but en gima oted sani. Manyiso ni inyalo tedo mikete cream sani mobed mamit sani ka Michame gima sano. michame Koro sano. ok en gima Yes. bobudho ndalo. Inyisa wach moro mar cream ni. Nitiere kaka okonyo ahinya. Nawacho ni wach Joma cream nyiri. ni. Cream ni okonyo joma mine gi joma nyiri. Tiende ni okonyo luokowa. Wan ing'e ni wan joma miyo, nitiere kaka ochwewa, nitiere kaka wan gi dak ma wating'o kar dak mwating'e nyithindo. Koro ni dwaro ni isiki oluokore kendo oluoko maber. Koro cream ni inyalo kike gi lemon ni kata ndim. Ibiye. Ibiye. Inyalo kike gi ma kitungu ni ibiye kikike. Koro inyalo chame. Inyalo nang'e kata inyalo Kaka chame en no. kaka en no. Mm. Eh, koro konyo kendo oluok ibedo maler. Joma Eh, ok- koro geng'o tuoche ma geng'o tuoche mine ma- nitiere ga godo eh, kinde ma ka mine, kinde. eh, ochando mine Pam koni kabisa. to aparo ni wanya chako mondo wachak Koro wanyalo tedo. chako mondo wang'i kaka koro waketo magi e wase blend. Nitie kitungu, nitie nyanya, kitungu saumu, nitie pilipili hoho kanyo. Koro kanyo ok aketo e pilipili ni nikech wadhi tiyo gi black pepper. Waketo black pepper matin nikech ma aore. Koro ma be wabo keto aketa e mesa nikech nitie joma ohero apilo ma itedo go kama. Kasto rech be kitedo to apilo ok ing'adi matindo. Apilo kiseketo rech miketo soup Kaka tikawo oduma. apilo kama achiel kama tigolo mana wiye ni tinyume e iye ka. Ka ang' rech osechiek to ochiek gi rech chuth. Koro mano be kendo en gine machielo mar tedo. Eh. Koro mae ichalo ng'ama koro ka ng'ato tedo ga pile toketo mo toketo kitungu ka osebedo golden brown. Ere kaka ilose maonge mo? Alose maonge mo nikech mo rech ni nigi more. Mo ing'e ni ok onego wacham mang'eny ahinya. To ka rech nitie gi mo to onge tiende mondo wachak wakaw mo mondo wakete. Iwacho ni rech ma miyo ma dhako. Ma mbuta ma dhako. Eh, Ma mbuta ma Mano dhako. gima nok iwacho. Ok en ena mopondo e bwo kidi to rateng'. Mano mbuta ma dhako emomiyo en gi mo. Emomiyo oduma gi mo to milimili. Oh, ifwenye nade kapok ing'ade? Ing'eyo nikech ing'iyo dende kaka chalo. Eh. Ka dende pichni. Ya, leny. rech ma dhako ing'e ang'a ni ma to dhako nitie kaka en nyadundo moro kanyo ma mondisore. Kaka oduong' ni pod En nyadundo moro mondisore. Ka ninene to en nyadundo moro kanyo mondisore. Koro mae en mana nyanya go emwaseketo to warego gi pi matin. En koro iweye kochwakore kama. Koro en odhi chwakore kama. To sama ochwakore no to waolo ne coconut oil ni be wadwa olo ne chuth. Nikech ong'eny, ineno kong'eny, koro coconut oil no en waolo ne te kamano. Imedo mana rude. Wamedo rude kama. Kasto waketo chumbi. Chumbi be nitie ng'ama ong'e pimo gi kijiko kaka an mke nyumbani. An chumbi apimo apima gi lweta kama. Ing'eyo kuma Eka kochope ng'eyo lweti ang'e kama ting'eyo. kochope. Tang'iyo kaka rech no chal, tang'iyo kaka pigni be chal, taketo, tang'eyo ni mano oromo. Yes. Karo ni inyisa ni e tet mar rech kae. Pam ema omiyi hera ahinya nya rech boil. Eh, an yande nahero rech mowang' e moge. Ema nang'e ni mit. Koro chieng' moro kadhi lime kaka kindwa kode wagenore. Koro otedo rech, to koro rech mit. Koro apenje ni to puonja kaka itedo rech ni. Nikech nyaka upuonjru, osiep nyaka bed ma ji Ema ji puonjore. puonjre. Ma Koro en mane opuonja chamo rech manumu kama. Koro nopuonja tedo, abiro sama lime to wago mbaka. To opuonja, omiyo tinde achamo rech manumu. In bende Mbuta ilose e odi an koro bende sani. alose, achwake, aneno ka joga ohere. Eh. Ok kaluwore gi kaka nopuonji. Eh, to gi kaka piny be chalo be kaka hiki medo dhi, itiyo gi mo matin e dendi. Koro nafwenyo ni mochwak achwaka nono kama ber kendo koro dendi ok dang'ni. Ikelo tuoche matindo tindo mantie machalo blood pressure. Ing'e ni bende adieri nyaka wawachi. Sama olose, nikech nitie jomoko ma bende bochwake achwaka kamano to we kamano. Nyithindo masani, nyithiwa masani. Koneno to neno ka gimoro rachar rachar. Ni ichamo ring'o to rachar rachar be koro ok mitne. Koro aneno kaka Pam iduse kamendi. Nyanya, kit nyanya mitiyo godo kanyo, agini dhi loke mobed marakwar. Koro kata waloso chiemo mwacho ni rito ngimawa, to bed mano ma bende nyithiwa nyalo chamo kendo enjoy. Koro Na kaka nyisou ga pile ni ka sama ida tedo rech to nikech wich ni wich duong' en engine en ikete piny. Gari Nikech piny, kubwa. piny kanyo ema mach ng'eny. Koro Oh, en gari kubwa no, milute piny. En ikete piny, koro ka iketo kore gi. En nyaka obed piny mogik. Ma ng'ato nitie nikech nitie jomoko ma ineno ka en koro okete mana gi e wiye. E gi e wiye malo. Ok obi chiek maber ka entie gi e wiye malo. Koro magi iketo gi e bathe kuondego. Sufria bende milose en mamiye thuolo moromo. Ya, ikete Aneno ko- sufuria maduong' maber ma kata ka gitoke, rech ng'injore. Ka ok ilose e style moro maber to ng'injore. Koro iwe ni, maendi ber kabisa. Sana sana ki utedo ga rech e ot. Moni kapok iketo ma. Ya. Ma mo rech. Ma mo Ma koro e rech. mo mbuta Ma ma koro e rech mabiro machwe. Ma koro ma more ne ng'eny. But more no bok wanyal keto te. Koro more no waketo mana matin kama. Mondo mi kado no onen ni nigi mo moro matin. Mae kinde machon sama oselenye timiyo nyithindo. Imiyo nyithindo madho, thiedho ahonda. Emomiyo koro iwacho ni en ok tede gi mo nikech Ah, ah. entiere gi More ni emwatedego. Boil no. Koro ka iseketo gini kama, ting'iyo ni to pigno oime marom nade. Pigni nyaka ime matin. Koro Ma mano mae emomiyo- oromo koso pod idhi medne. Mano emomiyo na aboil, aket aboil pi makoni ni, mondo mi ka ok oromo maber, to koro amede gi pi maliet. Nikech ma oseyienyo. Eh. Koro amedo pi maliet nikech nyaka oume, oumre matin. Koro ineno ka gimomiyo warego gicha, subno te kar mondo obed pi, tineno ka opoto, en nyanya. Lokruok iloke. Ah, ah, rech ok iloki. Rech koro iwe aweya gi chumbi be miketone matis no, mano neno pigno, to neno koume. Koume maber. To otwak godo ochwakore godo. Ochwakre, ochwakre, ochwakre. En mano, mano koro ing'e ni isetedo ateda rech. Ineno kaka yot. Eh, ok ithagri gi gik mang'eny. Ma ma tije koro Kionge gi blender nikech ji te onge blender. To koro ilo keto aketa gigo te tiswago mabed mayom kabisa. To rech ing'e ni ofuwo. Kitedo rech to tok nyanya ni owalore ga. Koro inyalo timo ni inyalo boil nyanya tigolo kosebet Igolo maliet pote, tipoko toke. Kaeto Bas koro inywaso. ka inywaso mondo mi potego kik bed wuog ga sama itedo chiemo. Koro en waume wadhi weyo mondo Koro en wadwa ume. Wadwa nyaka ume. pino duon koso nyaka ochop nade koro Nitie kidhi ng'iyo pigno no biro gik e diere piny kamoro kacha. To kimiol rech kama tiwinjo ka osebet Obedo mayom. mayom. Mano rech osechiek. Oh, koro bedo moikore. Koro ma wadong' godo en en alodwani. Koro ne wago mbaka. Eh, sama nabiro tago mbaka kabiro e yo tapenjo Pamela ni king'iyo kuonde moko ma mbuta ni nitie, nitie gimoro kanyo miluongo ni mgongo wazi. Koro kata piny tek tiyudo ka mine nyalo dhi to ng'iewo rech. Tapenjo Pamela ni ang'o momiyo kuonde miuse gigi pok aneno nyathi man gi kwashiorkor. Onge. Onge. Giler. Onyisa ni mor mbuta. Gichwe kabisa. Nyithindo pugno ler. Eh. Afadhali cham kata mbuta no pile to in e ina tiyo. Ing'e ni in igo mbaka moro kanyo ni nyathi nyanam kata nyithindo mantiere e dho nam. Gineno gi gimoro ni madh chai mokinyi nyuka ang'o gini en koseyudo mbuta cha min gi gi wuon gi odhi e dwar onge gimoro ni wang' ochak oduog ni otedo ne otimone nade. Nyathi oyieng'. Oyieng' manya wang'o kata dero. Gima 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 omaka aparo ni irawelo Yeah. nikech mondo iyud ayuda ng'at man gi wadwa kete ni en e nyuol ber pok ochopo e nyuol ber lakini mondo iyud ni ng'ama miyo thoth sufriechni ge rom kama. Familia ne duong' kata Yeah. ijawelo. Kata ka ng'ato biro dak koda, to kipenje nang'o manogoli, owacho ni sende ng'eny mok onyal. Luoko gi. Onyisi ni odno sende ng'eny mok anyal. An a e se gin sende. Chon to ahinya ahinya kuonde ma inyalo dhi kata e dala kacha cha iyudo ka kata ka en nyuka Yeah. to onude mang'eny oole aola kamoro kanyo ero kokwe ng'at modonjo Titokone. Pamela nopuonja wach moro chieng' moro. An be kabiro ayudo kotedo chiemo mang'eny orawelo. Orawelo ma kata kiwuotho kode to ang' nimos gi mionge. Ok udhi chopo kuma Ok udhiye. udhi chopo. Koro nopuonja nowacho ni ing'eyo ni ka itedo chiemo matin to koro kata samoro in gi wuon ot, wuon paru. Eh, to ing'e ni en samoro lwete dhi mos to nyithindo ka lwetgi ko ka nyithindo ga adek to ga achiel ka nyithindo ga abich to ga achiel koro itedo chiemo mang'eny. Ma koro Maonge lal. Eh, koro iyudo ka ng'ama dichuo ni ing'e ni en koro kata ka nok imiye chiemo malong'o to ok obi wachoni. Koro ing'e ni kanyo ema ka in gi nyieki moro kata kung'eny ka chiemo dhi kamoro to koro nyieki cha ineno ka en ohere paper bag dhi kocha mang'eny nikech lwete bup. Emomiyo sufriche madongo gi ber. Iyar badi. Iyar badi. Chon kata sani ok chon donge wan e jok mane ipuonjo chon go. To ema sani koro wantie ma koro Ma wapuonjo koro nyithindo. puonjo. To kapo nono ni en ni toko nikech tinde nitie self service. To en ema ikuongo itokone. Tokone jaduong' mondi. Nikech rech ka ineno korka ywe no. Mano endo abiro chamo. Nikech entie gi mo mang'eny mondo orit denda. Koro ywe Oh, no. ywe kanyo. Yes, ywe no mitna marach. Mano an ema chamo. To kaka ubiro kaka un welo ni, to nyaka ute ubil ywe no mondo ung'e gima awacho no. Ni en adier koso miriambo. Koro injin no ema imiyo jaduong' nikech en oting'o wang', oting'o olaha. En gi rieko te. En gi rieko, kanyo nitie gi rieko mang'eny. Jaduong' onego bed ng'ama riek. Aloda kitungu kende koso nyaka nyanya be dhi kode? Alot no kitungu kende. Alot ber itedo gi kitungu kende. Eka kata kodong' to ok okethre. Jomoko be wacho ni kiseloso stew kaka wantiere gi katwa ni endi, nyanya noseol e iye, koro mae odhi dhi gi kitungu. Kitungu kende gi. Koni ber. Iwacho adieri ni ok en gima budho, oikore Ok en piyo. gima budho, odhi ikore piyo. Ineno kaka opoto, ng'iye mana mos mos kama king'iyo wiye no, ineno ka mo be koro onge maber. En gima mit sana. Kiketne mo. Koro alot ne mwago keto ka mondo Owe ochwakre. Chwakre. Kosechwakore to wachiele. Alot ni noseluoki. Oseluoki. Oikore. Ober. Kanyo en aena pi tichwake. Ma en aena pi. Ket Ok waket anything bala, moro. bala kata. En obet abeta kamano pi bala. Nikech be oyom, awinje Oyom. sama na adonje. Awinjo koyom. Ng'e ni koth nyocha olal, koth koro koduogo, koro alot eka ochako wuok. Be wabiro ume. Rech ni ber, Pamela nowachona ni rech ni ber gi joma chuo. Nang'o? Rech Apa ni rech koro en aena ni koro Rech ber gi joma chuo. Koro kata Rech kitedo mbuta. rech mbuta. Mbuta sana sana. Mineno Mbuta. kiwacho ni joma e gine nam lolwe koni. Iyudo ka nyithindo riek. Ji riek. Rieko ni e wi rech, rieko ni e rech. Koro gini go rito udi. Apa ni Pamela bong'e wacho wacho e mbaka moro ma chieng' cha nyocha igona cha. Ne iwacho ni rech ni orito udi nang'o? Rech orito udi. Koro ka ng'ato dwa ng'eyo to dhi otem, tem otede ga rech nyaka oted kata diriyo. E juma. Nikech ineno mbuta ni. Maduong' ni sani kilo achiel en 350, 330. To nitie rech ma size ne en 300, nitie nyaka 270. Rech en rech, kata oduong' kata otin. Ineno ka nitie kaka koro in itin tin. To wan ineno kaka koro wan be koro wan wachwe donge. Koro mbuta Koro ni- dhako en dhako, kata ochwe, kata otin tin. Koro mbuta be en the same thing. Mbuta ichamo, omena manumu giri ka, nyaka itedi. Ring'o iwacho ni oted ga kadichiel, nikech red meat ok ober ahinya. Koro en ber kitede ga kadichiel. Koro most of the sache mang'eny, oted ateda mbuta ni. Nitie nyaka kata mar 100. Ka Nitie nyaka oting' moko mowang' ka. nyaka moko mowang' ka. Koro mowang' go bende kata ka itedo nikech kiwang'o rech to mo nitie mang'eny e rech. Los alosa nyanya, we thagri gi mo. Kaw rech iket e kendo. Med mana chumbi matin nikech moko iwang'o gi gini, iwang'o gi chumbi chuth. Ket aketa nyanya we thagri gi mo chwaki. Ka ang' chiemo osechiek ibiro neno ka mo nitie e wi rech kama. Rech oseikore. Chalo mana ring'o. Rech lando. Rech lando. Moe cha baneno ka Bet otore otore. Otore otore. Yeah. Koro iketo dania. Dania Iwinjo ka emi- tik, ok iwinj tik moro amora ka. Onge ng'a nya ng'e ni mbuta moro Yes. itede e ot ka. Yes. Miyo ka. Tik moro amora koro onge kanyo. Koro en ka osekete dania kamano, en osechiek achieka. En koro igole. En koro igole. Koro wanya timo. Koro en Sami wagole. tine no, tonya keto dakuon. Yes. En koro wagole, en oseikre. Yeah. Mana kaka niwacho ni sufeche nigi te. Dongo dongo. To alot? Koro alot ni- Ok odhi ahinya. Alot ni oseikore. En be koro wadwa chiele. Yeah. En wagole. Waloke kanyo. Koro ong'wony. Ong'wony. Nikech rech mit, en idhi chame mana matin matin. Gima ber gi mbuta be, ni inya kata hadhe. Yeah. Maonge kuon. Inya chame kata gi mchele. Kaka ne neno kata koro nitie kuonde moko miwinjo ga ni ok inya chamo rech gi chapat, ma nyalo. Ma nyalo. Eromo. Chame kata gi mkate. Okel kitungu. Okete mondo ogine matin. Ma ema koro iwacho ni mo mokali. Koro mokale. Koro pi pi ng'eny. Koro odhi adhiya kode. Ah, pigno wabiro golo. Sama waketo gineno, to wabiro golo pigno. En koro wakeyo. Yes, sechego be dakuon, koro be bedo ready ka. To nidwa dwale. Itang' itang' kaka idwalo kuon. Be bedo ready ka. Adonj kocha chieg. Yes. Idwal kuon. Yes. Oh, winyi mama tin. Oseikore kelo kodhi. Koro oseikore kanyo. Kendo koro jikon ochacho. Dhano odich. Koro ma Welo chiegni donjo. en oruwe nyaka muogo nie iye ka. Mano mok oduma. Mok oduma, bel nitie ka, muogo be ni ka. Koro ing'e ni pile pile ng'ama dhako pimo gik moko gi wang'e. Ok inyal pimo mogo mang'eny kuon. mohingo pi. Kete kama. Irite koseyienyo. Lod kuon be in go ma Biro malo. rang'onglo. Mano ema dwaro kuon maber. Idwa ni kuon ok dwa mogo, kuon motimo mogo mogo. Idwa ba dwaro ni kuon idwaro maber nikech en kuon mar owuoyo otamo joma ng'eny tedo. Koro nitie kaka en itede. Koro kaka oseyienyo maloni, koro en kichako tede to ok ochandi. Kose yienyo kamano. Yes. Kendo chon kane idwa ng'e ng'ama dhako mong'e tedo kuon. Titeme To ok gi miye miya gi kuon opuku. Arega manigi E kendo. Eh. E karaya. King'e ni tegno maber. Mano mano kanye ni mano ema koro ing'iyo kaka iromo. Emipimi godo. Emipimi go. Lakini dong' nitie bende joma ne rem arema. Iremo arema to koro kimedo mana gi nyiero to be ikowo akowa joweteni. Inyalo rem ka to kaka iloso mbuta. Kaka iloso mbuta. Inyalo rem ka. Kata remo lakini ka. Koro kiwinjori kata gi joweteni, tikone ni an ated rech, to an in ited kuon. Koro, Kasto ng'ato ong'e kore. Koro ng'ato ka ng'ato konyo support strength mar ng'ato. To koro Ji konyore. Koro en imedone mana mogo matin tin, tidwale matin tin, tidwale todhi. Bel Ing'e ni ok ketne mogo mang'eny gi muogo. Ni mok moke dhi. Pam iwacho ni e odi mae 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 kuon michamo. Mae kuon machamo. Mar oduma lilo ok kal. En ni ok inyiewo godo koso nitie kaka ihero ahera mae. Nitie kaka bel bedo gi teko. Oduma lilo ok ber ahinya. Be ka ber onego wacham mana muogo gi bel to gi muogo no gi bel kende. But nikech koro nyithindo, koro nyaka iket oduma moro mondo kik onen ma brown ahinya. Bel ni be ber, en gi nutritional value moingo oduma. Koro muogo ni en beto omiyo bel bedo mayom. Nikech kitedo bel kende, bel tek. Ka koro ka ang' imodho pi kata ka ok ikowe, kikowe gi rech tonyulore kende. To kikete galot ji ariyo to koro tek ma koro ka wang' idwa kata mana to inyalo kata hinyori. To koro muogo ni miyo obedo mayom. Bedo mayom. Koro ineno kata ka joma nigi tuo sukari wacho ni ocham ang'o? Ocham kuon bel gi ariyo oduma. To be sani piny uchumi odhi marach. Kuon bel ni en odhi matin. Ka koro ji ng'eny to ji yude te. Koro minena Karo kod Pam, aneno e wasetieko tedo kendo wacho ni mesa bende ipango. Tipange maber. Ka bende aneno kupengo kaluwore kod size. Chakre matin nyaka malo. Alot, wacho ni kaka in jawelo, ok iket aketa kit chiemo achiel. Inya yudo ka nitiere ng'at mok cham mbuta kata ok cham ga rech. Ng'eni nitie ng'ama be pok no owinjo awinja ni mbuta. To en owinjo awinja bad side ni mbuta kichamo lweti ng'we, mbuta kia ang'o, jomoko be nikia ni mbuta timo gi nade. Koro an arawelo, koro ok ated chiemo achiel. Kiyudo ni atedo rech to nyaka aket gimoro e bathe kanyo. Samoro kata tong', samoro kata ang'o. Koro kaka sani kawuono wan gi welo. Ok ang'e ni welo te chamo rech kata ok cham. Koro ok inyal tamo ng'ato e chiemo. Mano irwako welo maber. Koro arwako welo maber ni samoro kok ocham rech, koro waketo ring'o. Koro ka wendo ok cham rech to en ang'o chamo mana ring'o. But gombona en ni kawuono ne watedo mbuta manumu. Wabro ng'ise ni mondo obil nikech joma ng'eny ok ne cham mbuta osiepega. Sani kaka ne gibiro to atedo mbuta, samoro ok anyisgi ni mbuta. Tatedo ateda tiwinjo rech no mit yawa meda, rech no mit ya meda. Koro ka gisetieko chiemo ma gidhi, tagocho negi ni to be mbuta be ichamo ga losni ni ok achamga. Tanyise ni bas mamit mana medi cha ne en mbuta. Bas koro kamano e kaka gi te koro gichamo mbuta. Yes. Aya, nikech koro wantie ka, ochoro ring'o ma wawene welo mamoko go. Koro watok. Iwacho ni toke bende nikech en gima ochwak. Nitiere kaka itoke. En gima ochwaki. Aparo ni inene maber. Donge ineno ka nitie mana more matin ma en go. To neno kaka Soup no poto. Opoto maber. Kaka awacho ni iu rech. Kaka wi rech mit e kaka iu rech mit. Abro toko iu rech. Koro iu rech ni en kasetoke. Nikech toko be nyaka ing'i kaka itoke nikech inyalo toke mo owuogi mikethe to onego bed ni owuok te. Yes. Pod en full kaka ni Pod en full kaka nadware cha. Koro mae e en. Ing'e gima ahero ni ng'ato konene nyalo paro ni ochiele kata otime Ochiek nade. kabisa emomiyo ineno ka koro owuok ka ong'injore. Koro mae paro ni neno soup. Opoto. Neno soup neno. Mano nikech nyanya ma watiyo godo Nikech ka. nyanya, warego nyanya. Nyanya ing'e ni bedo ga maliw. Warego nyanya. Koro mano en e soup. To soup chal kamano malo nyaka piny. Onge moro ni koro modong' piny, koro dhi bet ni en oliw. En ochal kama nyaka piny. Kaka ong'eny ne kaka ober. Koro ma e iwe. Koro ma waketo ka. Osetoke kama. Yes. Koro ka Alot inyalo kete side dish kata inyalo kete iye ka. Koro alot be alot be koro itoko ka. En alot kaka chal. Donge inyalo we ni okuogi to en gima oted mana sani. Koro iketo kama. Koro kiketo mang'eny mohingi chamo to bedo wasted. Koro iketo Nyaka koro matin tin. matin tin timedo, matin tin timedo. Keto ka. Koro mae kuon. Kuon Ma no watedo gine cha. sufuria koso magi sufrieche ma en sufuria to en bakul. Waketo sufuria ni kikete chiemo kata okinyi saa abiriyo pod owuok iro. Koro gikano oliet, chiemo pod oliet. Emomiyo nawacho ni ah, we akete ma koro romo gik moko te. Koro mae e kuonwa ni. En dis moro naketo ga ka. Mitoke. Mikawego. Kose ma wa ginene alot. Kete aketa. Koni kuonde ma asewuothe thothne aneno ka itoke gi san, en ok ng'ade gi pala. Yeah. Ni kaka koro aseng'ade no, koro omiyi mana size, koro inyalo toke kamano. Koro ma koro wanya ume, inyalo kete kama kasto ume. Neno kapod owuok iro. Yes. Oh, sudni mago. Yes. Adwa bedo ka. Koro nitie ng'ama nyalo hero ndim kochiemo obro biyo. Nitie ng'ama nyalo hero apilo obro biyo. Mano mopogore gi mochwake cha. Koro kaluwore Moko kaka koro kaluwore gi kaka odware. Yes. Nikech nitie jomoko ohero ndim. Nitie apilo be obro keto chumbi be wan go koko tuch. Koro alot ni ok imedo. Ng'ato medo matin. Yes. Chumbi nyaketo mabathe ka. Yes. To ni mesa opangre. Mesa opangre. Mesa mit. Koro ma Kati wacho ni koro- ibende sani ing'iyo mesa ni ting'iyo Yes. ni kit san bende. Yeah. Medo San rangi. be medo appetite. Aneno ka iyiero Yeah. rangi. Iyiero gik ma nyelni. An kalana. Gik ma pichni. Kalana. Eh. Ma kalana ma kalana. An gi colours ang'wen. An gi yellow, an gi green, an gi white, an gi red. Gin colours adi? Ang'wen. Kibiro e oda to mago kende colours mibiro yudo. Aya. Dong koro wabile. Yes. E waselogo. Kare ichako nwago koso chake? In michake, in e nyathi. In e nyathi. In ema pod idongo. In ema pod idongo. Okecho usewacho ni nyithindo koket chiemo e mesa gi jodongo. To gigo adek. Gigo adek. Yeah. Pod udongo. Koro wadwaro ni kaka imed To ring'o. Rech be kaka kichamo rech, ok itho chamo achama rech kaka ihero. Kane en rech full kama, tichako chamo yweni kidhi gi wiye kama. Oh, ka idho malo. Kiidho An malo. aseneno ka Ah, neno ah, kanyo gima- ae, koro ichako chamo rech gi ka, kiidho koni. Nang'o? Eka ichame maber. Wabil soup ne ni mondi. Yes. Winji. Chumbi oromo. Oromo. Koro ng'ama ohero mang'eny ema nya medo. Koro kihero tinya medo. Yeah. Apilo cha michwake godo cha be Iwinjo? iwinje. Yeah, To ok ohore kuom mbali. ahinya but iwinje kuom Mbali, mbali. yeah. Ma bende nyathi bo pod onyalo pod onyalo chame. Kuon no iwinje nade? Kuon ber. Ber. Koro wacho nachak gi ka. Chako gi kanyo. Ing'wenyo rech yore. Koro ing'wenyo rech Yore, ok iriw gi Koro kuon. kuon no, koro en kisechinyo soup, en chame. En achame. Chame. Kas koro dhi e rech. Ing'wenyo, rech ing'wenyo gi Ing'wenyo. goledhi moro. Yes. Eh? Jaluo chiemo goledhi. Bas. To omiyo ok idwar chiemo. Koro winji ane. Winji ane iu rech no. Kapok nyocha ifwenyo, koro apuonji. Mano ema omiwacho. Yes. Donge inene kata kinene mm. kae kaka Ne kaka kaka gole. Yes. Kaka mote aneno ka owuok. Yeah. Koro kitede gi mo, donge ing'e ni koro iketho mo. Pok nimiyowa siri. Kata ji pok nong'e siri. Ji ringo e Wiye ji ringo kuonde moko. Kata ing'e ineno ng'ama miyo oling' aling'a obuonjo. Ni aya moko dwa no ip moko dwa no wena. Yeah. Eh. Karibu uru ubende unyalo Ong'eyo. unya bilo Gima lwetu. machielo, Ong'eyo. nitiere higni moro ma ka ng'ama miyo osechopo, to mo me dendi tuo. Yeah. Ing'e kanyo, Eh, ma koro makoro isechako chokeni weyo koro. dhi chokeni, rechni ojiwo choke. Chopo kama koro isechako we dhi, ing'eyo wechewa, wendwa ka. Koro dendi chako tuo. Koro rechni omiyo okelo mor moro e dendi. Iwinjo ka chokeni yom, kendo omiyo ibedo mayom. Ipichni. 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 Eh. Erokamano ahinya. Yeah. Koro donge wang' walore gi ka mondo Yeah. wachiw thuolo wabende wabet e mesa Yes. welo osebedo ka ritowa aming'a. Mano kanyo e tetwa odiochieng' ma kawuono ineno kaka mbuta lukasu Yeah. bas iloso mano kanyo ka bende ne watedo kod Pamela kanyakla kod Caroline nyaka chenro machielo mar tedo gi chiemo anyinga Chayieta.